Nitie chik ma bende nitie among chike mag Kenya ni wage bill kata pesa michulo msara jotich kik kal 35%. So iyudo ka ng'eny counties kata kotemo kabisa to pod iyudo ka gichulo 40, 50% mar pesa gi e chulo jotich. Koro gimomiyo mae timore e observation mara kata kaka nene en nikech pesa monego bed ni follow functions. Ka function osewach ni function mar health en tij county, chiwo thieth en tij county, onego bed ni pesa duto te mar thieth wuok e sirikal mamalo to biro e sirikal mapiny ma en county mondo gitim go tijno. Lakini kidwa miyo county tich to kidwa luwe gi pesa, to mane ka wabedo gi achiedh nadi ma koro wantie sani ni. Davji. Counties be kata ka gionge pesa, gin be gin gi wacho ni mibadhi mang'eny. Kata county ma wadwa wuokie ma Homa Bay, kuom ndalo mang'eny, kuom higni 10 mokadho go, ne en